success kanyo, and I was very proud about that. Koro the moment mana chako handle nyithindo gi kabiro e university aido ka be life bende makuro okidonji gi paro ni ka tieko tadhido tich na chako projects ga masani an gi projects ariyo maran kata ka Nairobi kata an projects ga ariyo an gi gwenda Migori kanyo gi puotha be an godo Migori kata chieng temo na marach pano but sawa koro an gima pacha an godo sani ne ngata madhi e balariany kata dhi e KMTC kata college kata TVET kiki dhi gi mentality maro ni ka tieko tayudo tich parni ok in kenje mi graduate bokin kenje mi kuongo ji ose graduate ji pod bro graduate, you are just among them but boko chuno ni nyaka yud white collar job na sami tieko kitieko to ngi gimi nyalo timo ji nigi skills to gilalisha tu gin gi skills to gilalisha kiki ninde skill ni chak gimi nyatimo gimi timo matis ni kieka kanye field no medhi dogodo ngama tiri white collar job monego bedni bedeni yeah to kani dongo ni daro bedo jafuambo koso benda ngini ntiere kinde mabende jopuonjore kandikore ne courses makama ginyisi ni kiki donje course no ji odhure higa ka higa gigolo ji miche gi miche alufu galufe mag oganda an chakre kana dongo 2017 kuro I was inspired gi Betty Okech James Rabala ma pod nitie nyaka sani Betty sani Canada nagombo bedo kaka eno to kendo ka dongo bende aneno ka domestic violence ne ngeny awacho ni jogi nego bende do ngama tete anegi ta feel like na romo tete ane jogi kora koni monda bed wakili at the same time abed jalendo bed kaka Betty to gima nyacho ni kos ka kos ber ober anaka nyacho ni kos ni jinganye kikidhie onge maji oge dhano nitie kuonde